Tema pedha mag kiluwa maricho e nam lolwe ka odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Migawo mochung' ne weche mag lupo e nam lolwe nowang'o gige kiluwa maricho ma nengogi ohewo milion 6.5 ma yande gimako e kind pedha e nam lolwe. Chenrono madhi nyime kauntis duto moluoro nam lolwe ka gitiyo machiegni kod migepe moko mag piny owacho mamalo kod tend dho wedhe. Kagitwak bang' teo mach gige kiluwa, jalup jata chenro e migawo matayo weche mag lupo e alwora ma Nyanza Josephine Okoth olero ni gidhi nyime gi timo pedha kaka achiel kuom yore mag kungo rech e nam lolwe e kinde ma bende ne ochiwo siem ne jolupo mapok ondikore e bwo chenro manyien mag jolupo kod weg yiedhi. Onego waluw chik, to kok waluwo chik to koro kaka sani magi nets mawang'o kae gi gin jok manok oluwo chik. Wabo donjo negi kaka joketho. Waluongo ni criminal offense. Manyiso ni kata gitimo ketho kuom sirikal gi kuom jopiny. Koro ka wasedonjo negi to ka oyud ni gin gi ketho to ibro charge gi kalure gi kaka court oneno. We are doing proper sensitization and proper coordination with all our agencies, the National Police Service, the Kenya Fishery Service, the Kenya Coast Guards, and all the county governments. They are all aware of this particular process. Gimokwongo nyaka ni bedo registered gi a beach management unit. Giduto te gintere in those institutions. Aito mar ariyo, kisebedo registered ibedo vetted. In ng'ama nadi, because wang'e ni nam ka nitie joma undu mang'eny, jomoko nitie mapondo ka matimo gik maricho. Koro the beach management unit chair gi team mare gigoyi musasa mondo ng'e ni ng'ama nadi. Kiber then inyalo kwayo, gibo yie ni miwa list ikwayo. To kisekwayo to koro inyalo dhi e mbui, iketo details magi to